E sigana mar budget wanono kawuono en ni piny Kenya koro ikore ne budget mar omenda 2025-2026. Kata kamano ywak osebedo mang'eny mokalo e kind oganda kaluwore gi ng'eto mitime osara jotich. Ng'eto go gin kaka mag okumba mar thieth SHIF manochako tich dwe mar 10 higa mokalo kod ng'eto mar ute manengo gi olor kata housing levy e kind mamoko. Nyakidi lero mathoth ng'eto ma ji chudo ma jo Kenya koro ing'ado e osachgi. Ne thoth jotich pachoka mor mar giko dwe ka ng'ato yudo osara mare koro lokore kuyo mos. Osara mosebedo ranyisi ma tich matek koro pong' kod ng'eto mopogore opogore. To an aneno ni mondo wayieuru bajedni nikech chien kanyo wasebedo gi bajede maricho. To pod Nyasaye otelonwa wayora ayora. Wan joko nyanam wang'iyo gi yoro. To sani makoro mbadi ni kacha to wawinje kaka wuoyo nokone ok obi miyowa gima rach. Jokama ok wamiye uru nafas mondo miyo anena gima gilosoni mondo waneno ber kata rach. Actually, I have a lot of belief ni jogi dhi timo nade gidhi timo some changes kaluwore gi situation mantiere go sani. Ineno ka there's a lot of challenges ma young people are going through. To an kuma dier an get a lot of trust and hope ni jogi dhi timo some changes into it. Ng'eto maratamala 2.75 ne okumba mar thieth mar SHIF, ng'eto maratamala 6 ne omenda mag rutaya kata NSSF, ng'eto maratamala 1.5 ne ute manengo gi olor kod osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich kata pei gin moko kuom gigo mosekelo ahinya ywak e kind oganda jo Kenya. Ma en oboke mar chudo mar Karina Chieng'. Nying mok mare maradier. Yuto marachieng' dwe ka dwe en shillings 30,000. Kata kamano, ng'eto mitimo dwe ka dwe mar NSSF romo shillings 1,800. Ng'eto mar omenda mar thieth SHIF romo shillings 825. Osuru ma sirikal ng'ado jatich ka jatich ing'ado shillings 732. Kamano mar ute manengo gi olor kata housing levy romo shillings 450. Omenda duto ma chieng' dong godo tok ng'eto romo shillings 26,193. Ne jal mayudo sara mar shillings 50,000, omenda ming'ado mar rutaya en shillings 3,000. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich en shillings 5,845. Ng'eto mitimo ne okumba mar thieth kata SHIF romo shillings 1,375. Kamano mar ute manengo gi olor en shillings 750. To ne jatich mayudo sara mar shillings 100,000 dwe ka dwe, omenda ming'ado mar rutaya en shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado en shillings 19,812. Omenda mar okumba mar thieth ing'ado shillings 2,750. Kamano mar ute manengo gi olor ing'ado shillings 1,500. Ma opogore gi ng'ano mayuto mare romo shillings 500,000. Ng'eto mitimo mar rutaya romo shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado romo shillings 134,712. Ng'eto mitimo ne okumba mar SHIF romo shillings 13,750. Kamano mitimo ne ute manengo gi olor kata housing levy romo shillings 7,500. Pogruok makama bende nenore e osach jatich mayuto mare romo $1,000,000. Wirani ng'eto mitimo mar omenda mar rutaya romo shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich romo shillings 293,496. Ng'eto mar okumba mar thieth SHIF romo shillings 27,500. Kamano mar ute manengo gi olor romo shillings 15,000. Kaluwore gi jalony e weche ndiko jotich Gershon Katieno, ng'eto mitimo e osara thung'o jotich wirani oroch ahinya nyalo margi mar kungo. Oketho saving culture nikech koro iyudo ka pesa ma ng'ato dong' godo koro nyaka ringe dhi e bills mokwongo. Nitie joma ni chulo rent, nitie joma chulo mortgage, nitie joma chulo kuonde kamoro ma ng'ato dake. Weche mag school fee, weche mag wuoth, weche mag chiemo. Koro by the time ng'ano tieko chulo gigo to seche moko iyudo ka moko bende oringo at negative. Koro manyiso ni onge gimo modong' kabisa en gi gowi. Ji odakadaka kamiluongo ni hand to mouth. Koro hand to mouth noero nyalo ga gemo stress kaluwore gi gope ma koro ng'ato donje. Nikech kapo ni ichudo gope ichulo bills ni miolo gowi. To kanye makoro weche mag stress ko chako donje matin kaluwore gi kaka gowi ma ng'ato nigodo oko. Ng'eto mar omenda mar rutaya kata NSSF
ma ochuno ni kambi nyaka chiw marom gi mar jatich ne jatich ka jatich. Katieno wacho ni osechuno thoth kembe pachoka chungo chenro mane gichiwo ne jotich kaka chiwo mich ne jotich matimo maber moloyo. Tiere gik moko ma koro niyudo ka employ nyaka ng'adi. Inyalo yudo kata ka nitiere allocation moro noket kata mar motivating staff or appreciating them, kata awards moko, allocations moko manyichoketi mondo me ka apart from salary ang'o kendo kaka inyalo boost moral mar employee. Koro yudo ka kembe moko nitie nyocha chuno gi nyaka giduok mago chien kata gigol gi agola kabisa mondo mi gineni giluwo wach ma sirikal oketo mar compliance nero. Achiel kuom yore mag konyo gayo chandruok mar paro e kind jotich, Katieno wacho ni en chiwo puonj e wi kaka ng'ato nyalo chano tiyo gi osara mare dwe ka dwe kaluwore gi yuto mare. Bende omedo ni kembe nyalo neno ni onge pogruok maduong' e kind osara michulo jotich, kachiel kod jiwo jotich riwore kod riwruoge saga makonyo e kungo omenda. Ji onego bed educated or enlightened kaka ginyalo tiyo gi pesa. En gima wanyalo neno ni onge ngufu, but en gi ngufu nikech ok ng'ato ka ng'ato ng'eyo tiyo gi pesa moyudo. Koro onego wa amplify financial literacy. Kembe sana ka kambi timo maber to giseneno deductions mabende o impact on the pay slip. Ber ka gitimo gimoro manyalo luongo ni salary harmonization. Koro ka ng'ato nyoche yudo gande 130,000 modhigo dala, to kaluwore gi deductions masani gi gik ma obiro gi maybe koro pesa no nyocha dok chien to 27,000. Koro kambi nyalo harmonize, nyalo temo through internal salary increments mondo o make sure ni at bare minimum ng'ano odoge 30,000 moro manyocha entiere chande. Mana ng'eni luwore gi yuto mar kambi. Kata obedo ni ng'eto ma dwe ka dwe mitimo e osach jotich konye dongruok ma piny. Ng'eto makamano kipimo gi omenda ma jotich dong godo machwalo ngimagi. Pod jotich wacho ni okromre. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi.